Nyakoro Mgajwang' mag weche mag siasa gimedo chache pacho ka nwanyisi ni wamedo menyo ni mago matindo tindo madongo dongo giduto mondo mi waketi ler Nyakoro Mgajwang'. Koro nonro yango ni ng'we laro kom tend piny Kenya pod iye tek mokalo ka odong' mana juma achiel to ibago yiere pacho ka. Kembe mag nonro moriwo Ipsos kod Tifa ogolo duoko maggi mag nonro matinende yango ni Raila pod ni nyime mokalo kirango huma mare. Nonro go gol ka odong' mana ndalo auchiel kende to ndalo achiel to chik chungo chenro duto mag chiwo lipode ma kamago e wi yiero. Walter Nyambaga ni kod ler. E ka odong' ndalo manok to oganda dhi e debe e kambi mag paro mag ombulu mokelo kanyakla Ipsos, Infotrack e kind mamoko riwre kod sa kendo yango ni jalar kom tend piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ema ni nyime kod mbi malach kendo inyal yiere lemo mar jatend piny Kenya ka obag yiero sani. Nonro mar Ipsos yango ni Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mbi mare ni malo gatamalo 47 ka iluwe kod ogai mar UDA William Ruto mar Kenya Kwanza man kod atamalo 41 to George Wajackoyah mar Roots Party ni kod atamalo 2.9 ka jatend Agano Party David Mwaure luwogi kod atamalo 0.2 kama romo atamalo 9 pok ong'ado wach jal ma ginyalo yiero. Ipsos oyango ni gitimo nonro e kind tarik 23 kod tarik 26 dwe mar abiriyo higani to kod tarik 27 nyaka tarik 30 bang' twak mar dayo dho jolar kom tend piny Kenya e kwan ji mane oda dhogi nyalo romo 6,105. We used face-to-face interviews at households, not street intercepts, not market or mall intercepts, but at household level, applying all the rules of sampling, the Kish grid, and ascertaining respondents who need to be interviewed at the household level. Nonro mar Ipsos oyango ni William Ruto kod Raila Odinga chalo ni dhi amodhi nyandwat mar hoho mar okak ka giluwore e kind atamalo 43 kod 42. Alwora mar Nam Lolwe Modinga osebedo ka yude ombulu mathoth oyangore ni ogai mar Azimio otele kod atamalo 78 ka Ruto ne oyudo atamalo 12. E gwenge mag masawa mar Kenya, William Ruto ni kod uma mar atamalo 78 ka Raila oywa chien kod atamalo 12. Kata kamano, Raila pod ni kod uma mare motegno Nairobi nimar isere lwedo gi atamalo 60 mar jogo ombulu e kinde ma Ruto to isiro kod atamalo 32. Kopogore gi Ipsos, e kambi mar Tifa bende ogolo nonro margi maketo Raila nyime gi uma mar atamalo 52 e counties ma Nairobi ka iluwe kod William Ruto mayudo sir lwedo mar atamalo 34 Nairobi. George Wajackoyah isiro gi atamalo 5 eka David Mwaure to ni kod atamalo 1. E Tifa bende lero ni jogo ombulu e kaunti ma Kajiado thothgi siro Raila Odinga kod atamalo 47 ka iluwe kod Ruto man kod atamalo 39. E kambi mar Tifa oyango ni nonro margi e keto Raila Odinga mbele e kaunti ma Nairobi kod Kajiado kaka giluwore. E Tifa oyango ni gitimo nonro margi e kind tarik 27 kaachiel kod tarik 28 dwe mokalo kane gidayo dho ji maromo 527. Odong' mana ndalo machuok kende to jo-Kenya riedo mar luto ombulu. Chik sundo kembe mondo obol chenro mar keto josiasa e ratil malaro kombe mopogore opogore ka piem mar laro kom tend piny Kenya medo dhiyo nyime ka penjo maduong' moganda nigodo ni to bende nitie jaloch manyalo yudo atamalo 51 mar yango jaloch e tielo mokwongo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Moko